Ang'ata ka to kowe mano pod aneno kidhi miya telo moro kendo ma mbele mos mos nikech a interact gi ji tang'iyo gima ji dwaro Victor. Erokamano ahinya. E, koyo Omondi koyo wuod Mumbo Kasipul. paro wuod Kasipul. Kamano, Mumbo no be. Mumbo bende Mumbo Mumbo ne bende chunye. eh, Mano koro e chuny wach. Mano bende chuny wach. Kamano. Erokamano ahinya. Yes. Eh, Konyango Rabala. Kamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Ang'o mamono joma tindo gi mondo mi gichokre giti gi namba ma gin go gi ma sani koro gidhiro godo sirikal nyaka e kona gilos kata mana duond buchgi ma siasa nikech oseyango ni duond buche mag siasa ma wan go mosebedo go gi nyaka nobed gi katiba ni chal ka gima ok osemiyogi thuolo ahinya mar wuok kendo lwenyo lemo mag telo. Nikech koko ma sani koro gore ni iwacho nitie nitie ongoke moko mag josiasa manie ng'egi ma kama ting'o chung' to ni mae candidate mar Gen Z. Wamunyoro koloso ni ma dobed en. VJ, What is the alternative? En adieri ni kura mwadhiye mar higa mar 2027 jogo madhi ng'ado ni to ng'ano mabedo ker mar piny Kenya en joma tindo. E gineno ka sani kata sirikal oluor. Wach mineno koro sani dundore e IEBC ni inyalo paro chien kacha chande ni an Omondi Koyo kaachiel kod chama mara mar National Liberal Party. Wan e jok manokwongo go poro kane waywak ni jogi nomayowa kane gigolowa mondo kik nwabed e IEBC selection panel nikech ne ging'eyo ni wan ne wadhi yiero IEBC commissioners mane dhi bedo accountable and answerable to the people of Kenya. Mano e gima ne ok gidwar. Omiyo ineno ka ne kes waneno noyware ma finally an kaachiel kod chama marwa ne duogo wacho ni nikech jo Kenya dwaro IEBC ne wadhi wagolo kes e court mane wawayo ni mondo los duol mar IEBC. Victor, nonro mar census ma 2019 ma doho yen nogolo oko nowacho ni population mar piny Kenya ojende erokamano population mar piny Kenya ojende ema odhuro ka gin gi atamalo 75. Manyiso niya, ojende koamua ni sani endi loch mar piny Kenya gidwaro ni mondo gikaw obet e lwetgi kata mana yiero ojana wadgi ma mondo obed ker mar piny Kenya to mano nyalo timore. To ipenjo ni to dagi los duond bura. Dagombo ni mondo alerni kendo aler ne jopiny ni pend chike ma idendo ni Political Parties Act kaachiel gi the Constitution of Kenya kare 34 ok oyie ni mondo ilos duond bura kaluwore gachiel gi rangi mari, kaluwore gi kit chwech mari, Dini mari. Kaluwore gi din mari, kaluwore gi ni gi age mari ni maendi chama mar joma tindo dhok dhok miwacho kata dhok miwacho ni ma chama mar jaluo ni a maendi chama mar joma rotenge, ma chama mar joma nyodunde, ma chama joma joma roboche. Pend chik ok oyie ne ojende mondo olos chama ainano. Maduong' moloyo ojende gi te gia mana thuchewa ojende gi te ibiro yudo ka gintiere gi political affiliations in all these political parties in one way or the other. To gima mono